marango ni jonyuol nitiere gi thuolo mane e kinde gi duto ma nyithindgi koro dok e sikul kuom thuolo maromo jumbe 9. Mago jumbe 9 mag dhi bedo e sikul ka koro sani en yepo mag sikunde. Iyawo gi ayango odiochieng' ma kawuono nitiere kuonde mopogore opogore ma wadhi bedo kacha bende ka warango ni bus wacho ni kuonde kata desende mag nyamburko mopogore opogore pacho kama nyithindo dhi kacha ka idhe nyamburko kadok sikul ikruok gi chalo nade. Gima nyaka wakoni nyalo konwa kata sani kama wantiere live e Facebook kacha ni e kinde mani yepo ang'o gini mani dok gago sikul, ere kaka ni yudogi, bende ni yudogi e yo moro mayot. Sani nengo mar ngima moidho, ere kaka iyudo chal mar wach, ngima sani oridore yo machalo nade. Wantiere kod jalony e wechego mag somo ma bende en achiel kuom jotelo mag NAT ma bende nitiere e county ma Kisumo, mano e sub county no ma Kisumu East. Wadhi twak kode mondo mi okonwa ni gik mage matimore kochopo nyaka sani. Mana kama Sharon ng'a ochope, weche mathoth timore. Tayenyo odiochieng' ma kawuono e chenro ni mar mbako romo osekalo mana dakika 35, wada mana rango ni gik mage bende matimore e alworawa. E chenro mar mbako romo mago e gigo mwada bedo kaka warango. Ka motelo ne mago, gigo ma koro wada miyo pek gin mago ma wanyalo wacho kacha ni adieri. Mae gi mae osebedo ka dhi nyime. Ere kaka inyalo losgi? Sekta mar somo